Kwa dhibe nelien joyal buche 21 manyowal kod jatend piny Kenya William Ruto kaka joyal buche mag doho mamalo ne ochamo muma yanga kawuono e kar jot mar jatend piny Kenya e buore kaendi Nairobi. E nyasi mano yuor gi jatend piny Kenya William Ruto, joyal buche go no jiw mondo ti kaluwore mana kod katiba. George Bati miyo ler mar wachni. E karo nyango tich adek tarik 7 dwe mar 12 2022 e par loch mar jatend piny Kenya Nairobi. Joyal buche 21 manyo jatend piny William Ruto chuto nigi lemo mar bedo joyal buche e doho mamalo chamo muma ka gikuong'ore kaka singo magiketo e nyim Nyasaye kod jopiny mar tiyo ratiro ka oluwore gi pend chike ma pacho ka. I, Wananda John Robert Anuro, Judge of the High Court, do swear in the name of the Almighty God to diligently serve the people and the Republic of Kenya, and to impartially do justice in accordance with this Constitution. I will at all times, and to the best of my knowledge and ability, protect, administer, and defend this Constitution. So help me God. Kochiwo poch gi pak ne joyal buche mochamo muma, jatend piny William Ruto okone nyasi no mar chamo muma nyiso demokrasia mar piny Kenya, kendo ni bede migepe mag piny owacho koro sechako tich. The swearing in of these great men and women to serve in our judiciary confirms to us that Kenya is an independent country and all our institutions of governance are working. It is my singular honor to say congratulations to all the judges sworn in this morning. Pongezi. E ote mare ne joyal buche go jatend piny William Ruto onyisogi ni kata obedo ni gibiro romo kod buche matek manyalo keto tembe chunygi, gipar ni gikuong'ore gi nying Nyasaye mar chiwo ratiro ne jo-Kenya. You swore in the name of God, the Almighty God. I know you're aware the enormity of that solemn commitment. As you write those judgments, and as you consider every issue that will come before you, remember that you swore in the name of God. And some of them not submit or succumb to blackmail, intimidation, or threats from any corner. Kaka yo mar miyo oganda jo-Kenya bedo gi yie bad migawo mar doho, joyal buche go nyisi ni en ting' margi mar tiyo yor bidhruok mabiro miyo bad migawo no bedo kod nyadhi. It is your responsibility, individually and collectively, to ensure that our judiciary is fair, is independent, is competent, and above all, serves with integrity. E okenge manenore kama jatend piny timo mar chopo singo mare manoketo e kinde manochamo muma ni obiro chiwo sir madwarore ne bad migawo mar doho, oganda jo-Kenya koro keto wang'gi mar neno ka bende gibiro nyago lemo mar duoko piny kinde mabuche kawo e doho kendo chiwo ratiro makare ne oganda jo-Kenya. George Bati, Ramogi TV. Kweth mar Azimio